wadwaro ni nyando dogi ang'o. Ana wacho na sewe yalo to nya neno kaka jikoro tugo gi nying baba uwinjo bas nya kwena dok ya olofa midhi yal ne yude wanono ka ng'ato tugo gi nying baba urwako Dala untie aduma wacho kotoko wacho akaw thuolo ni mondo aluong deputy governor Owili daktari mawuod Nyakacho urwako koso kurwako Ombaka oe aero oe ere jomorwako maboting'ane bar gimalo kama mondo ane wach chalo kama ng'amo biro neni sama en gi tabu mane wadu kosok wadu baba wadwa kosok wadwa baba kosok baba Gavana nyose biro ka kendo podo biro biro mondo kel kon muwuok e county government. Anado na penj mana penj achiel kende na doga bed pinya luong gavana obi wuok kodu. Apenj go ka penji jomonye na pio ting'ane bar gimalo kama ane gimoro na aneno ka akana neno wang'a wach moro na winjo ka akana winjo ita ni jomoko no biro ka to siemo no baba machielo baba maja Yuda baba maja kuo baba maja nek uyevi kuno koso udagi uyenu uchungi baba uchungi adiem jomoyo tingane bari malo mondo gine leo wameona watu waero nyando wamesimama kile na baba na chama ya ODM. Arona luong gavana koro donge ane deputy gavana ma Kisumu County anwa luongo gavana koso kamana aluongire jomo ya lungire tingana mari mbalo kamana nena